ni nitiere cases moko mayuare ahinya e doho to bang' mano kata kosemak ng'ato to nitiere moko ma iweyo thuolo e yor bond to koseweyi thuolo e yor bond to kata family mar seche moko jal minego nyalo feel ni ngimagi ok nitiere kama kare ka koro gineno ka jal manonego kata nyathigi pod iwuotho oko kacha kendo wuotho mana ka ng'ama ok otimo gimoro amora. Tabitha. Kamano Joyce kuom penjo maberno. Aparo ni wach moro miwacho kacha mar fair ni ng'ato nochamo fair ni koro donge chamo ga fair to fair sike ng'ato chamo to mano inyalo tero ka police mano chal ng'at ma ni oro ne pesa by mistake to itero ka police kacha to nitiere procedures miluwo tiduoko ni pesa ni ok ineg ng'ato ne wach fair ni neg ng'ato adiera samoro inego ne ng'ato siling 1,000 siling 2,500 mago itero ka police tiluwo kacha cha wachali jagowi marach jagowi makawo pesa to duoki mago iluongo ni petty debts koro petty debts go gin gik minyalo diru ka police ki feel ni pesa ni ocham e yo mok mar adiera to nyiri be kik waweuru chamo fair tinde aparo ni ka ng'ato luongi dhi limbe to nyiri sani wan empowered aparo nitie gik monego wawe timo ikawo fair ni tidhi kucha to kidwa neno ng'ato to you just take care of your business mondo reasons moko ma petty miyudra ni fair ni naoro fair na osecham magi gik marumo koro to ka ng'ato chamo fechi ter ng'ano ka police kata ka village elder kata ways ni safari komo duok ni pesa ni giduoko ga tinde mano ken reason man ne ng'ama miyo to kadok e penjo makori penja Joyce en ni apenjo awacho ni koro sani kuma wach ni ochope ni en wach makoro to nyaka gweno kuro en wach makoro se kala chuth ma wan kaka jokanyanam to koro onego wuogo ko wane nyaka Law Council of Elders kotel ne gi jaduong' Randa kacha kawuok oko kendo omobilize jodongo wetene mondo wuoye gi nyithindwa machuo makor gwenge gikwergi wach mar nego joma nyiri gipuonji kaka ginyadak kaka ne gidak ndalo cha what are the moral fabrics societal fabrics wanodhi kanye masani joma chuo matindo nikech mang'eny maneko gin joma chuo matindo it's okay to kill young women koro aluongo Law Council of Elders mondo owuogo ko mondo chak puonj mar society ni our young boys apparently part of the problem also is now we have neglected the boy child entirely onge mentorship whatsoever onge mentorship mar the boy child koro nyaka to bende koro aparo ni onego wawuo gi nyithindo machuo matindo onego wabed with a conversation amongst the communities jodongo wa onego wuogi owetewa matindo osiepewa ma wan go korgo kacha magini nyithindo machuo mondo wabed gi conversation mondo puonji ka ginyalo dak opuonji gi on anger issues kanga mamiyo kata ngama nyako otimoni kama ni wan chon kaka jodongo wan ne watimo kamano kwanegi no kwagogi par ka gino ne timre ga chon koro gima dater luongo kabisa ni wan kaka jonagi wan jok mong'e e weche moriere koro gik machal kamagi ok onego timre to jodongo ng'iya aparo ni man is my clarion call ni walungo jodongo wakotelnegi gi Law Council of Elders mondo odware ways ma jodongo ma bende ni kor miere kata mago wone wa mago kwere wa mwan go kata uwe gi vijande wa masani mondo wane kaka bende ginyalo wuoyo gimiwa reasons ango matimre kod vijande wa kor gwenge magineno ni joma miyo gi nikech ngama negi nyiso ni an wasigu koro mondo inene kaka ngama jawasiki to an ngama nyako mabende aparo ni sometimes we are very harmless to nyaka bed ntiere gi marach koro nyaka wawuo kodgi to kendo nyaka wabed with a conversation. We have to have a conversation on the security. To mogi the biggest dislink between the security of any society. Because nyaka joma ichuo inego mine joma miyo lalo chuogi kapod gitindo kabisa nyaka to koro
security kata police DCI makor gwenge kawo nafas mar tich. Wach moro mani ng'ato timo tim marach to ni police where to ni police golo to police ok time gimoro ni pod idwaro asoya ni pod akeni mi asoya to golo ng'ato. Mago gik maparo ni onego bed looked into. To police okaw tije motegno, wabende wakaw security wa motegno. Ng'ama miyo, do not expose yourself to insecurity. Ming'eng'e ni mato insecurity. Nyaka to ibene security mari chakre kodi ni wuon. You have to know who you are meeting, where you are meeting, and why you are doing what. Security mari nyaka chakre kodi bende. As to koro kose chakre kodi, to these other organs will come in to bene make sure ni koro one secure moving forward. Waya soma nemo kuom ote majoneno magwa chwalo no kinyi makawuono kaito akaw pacho mogik kawaloro twak maro kinyi makawuono nyisa ni thuolo marwa mano miwa ema oserume. Immaculate Nyasudan wacho no yaore Joyce nek joma mine medore ahinya e Kenya ka poka neno ka sirikal owuok oko makwedo wach ma nek no motegno. Kineno